Tono Chieng. Romo mar joma nobila orocho ratichgi e kinde ng'anyo kanyakla kod rowere ma pachoka dhi mbele ot mar Mfangano e boma ma Nairobi. Jong'anyo manobila ondhiyo chiwo neno margi e wi gima ne gikale lwet obila. Chung' mar rowere en ni mondo jatend piny okaw ondamo mar chik kendo riembgi e tich. Watudore achiel kachiel kod Joyce Odur mantiere e alworano ero kendo mondo lernwa ni to wach chalo nade. Joyce, ka intiere e dala ma Nairobi ka inyalo leronwa ni to wach chalo nade nyaka sani? Erokamano ahinya Milton Ochieng, awinji e yo makare kata biro ni achiel kachiel ka wantiere mane kar romo mar Ufangamano House mayudore e kaunti ma Nairobi kae. Ka odiochieng' ma kawuono romo ma kamae okelo kanyakla jokanyo mopogore opogore, mano moriwo riwruok mar okinde pacho kae LSK, joked ne ratiro mar oganda kaachiel kod rowere mago midendo kanyo ni mag Gen Z. Odiochieng' ma kawuono gichopo kae mar mondo mi gipor wach ginene kaka piny Kenya nyalo sudo mbele ahinya ahinya tok ng'anyo mathoth mane wanene e pacho kae. Kata kamano odiochieng' ma kawuono bende nitiere jogo makedo ne ratiro mar oganda manyaka sani koro osewuok oko mar neno ni jogo mane obila otiyo godo kod teko mathoth ahinya kata jogo mane obila olal godo apoya nono okawnegi okang' mager, omigi hocho makare ka obila makamago bende inyalo kawnegi okang' mager. Gie thuolo ni Milton antiere kae kod jatenda mano riwruok mar okinde pacho kae LSK mano Faith Odhiambo, antiere kode kae achiel kachiel. Adwa mar mondo mi olos kodwa mar mondo mi onyiswa ne ni to nyaka sani en okang' mane magisekawo mar konyo jogo manyalo bedo ni obila ne okawo gi thuon to obila makamago inyalo kawnegi okang' mane. Machiegni ahinya Faith, inyalo mana loso gi TV mar Ramogi odiochieng' ma kawuono inyiswa ni un kaka riwruok mar LSK en ang'o musetimo mar neno ni umedo kedo ne ratiro mar jokenya e pacho kae machiegni? Erokamano, gima wasetimo en wasebedo able to wakaw nying ji gi details margi mondo wang'e ji mane nohinyore kanye kendo jok mane nomak kanye mondo koro watem konyo. Ji osebedo ka gonwa sim e toll free line marwa, moko be gona sim directly, watemo rango gi kama nomakgi, moko to hinyore marach be wasedhi e hospitande mang'eny e Kenya ka, moko wantie gi branches all over the country. Koro wan able to collect information makoro watiyogo mondo watimo report modwa tero ne IPOA. Kich tija IPOA en nego bedni giyudo polis mage mane nomako jogi kendo gikanye kendo polis mane nohinyo ji. Gimoko morowa en kata ka gikaw details ma ji mohinyore, kich nitie hospital, nitie records gi gik moko ma inyalo nyis. Shida mwantie go kanie jik mane nokaw gi thuon, ok wang'eyo ni nokaw gi ng'a kendo pok gichako timo investigation mondo ginyiswa kaka gibo konyo jok mokaw gi thuon. Kich wan wawacho kaka kinde ma wakili te ma Kenya ka gima watamore ni ok wanyal yie waduoge chienge kaka mane nitie mamoy ma ji ni kaw gi thuon, ji lal, jok moko duogo ka oneg-gi. Ok wadwa neno mano e pinywa masani. Wantie new constitution kendo wantie gi ker manyien mar Ruto, to mwakwere ni ok onyal yie gik moko ma extrajudicial killings oduogi. Kich mage gik mane nowacho ni ok odwa neno. Kich kane en deputy ker mar piny nowacho ni gigo nokomore, to kanodonjo kaka ker nowacho ni gigo obo hakikisha ok duog kendo e pinyni. Koro wang'ise ni oparo gik mane nong'iso jopiny, nomiyo promises, to wacho ni promises go nyaka make sure o deliver. Ema wadwaro collect evidence, wadwaro konyo ji mosehinyore mondo wahakikisha ni wabotable report ne en mondo koro onyal tim investigation. Nowacho ni ok obiye ni gik moko kaka ma otimre pinyni, koro nyaka wan be hold the accountable. Wabo bedo able to collect evidence. Waluongo ji te ma ohinyre, ji ma koro pod rango jokgi moko ok giyudo kaka okinde, wakonygi mondo wabo table report wabo miyo ker ma piny mondo wang'ise ni koro mae report mane gik ma wasebedo wa take down mondo koro wahakikisha polise gi agencies te motimo timgi moko yie e pinyni ginene according to constitution marwa, omakgi gibed prosecuted mondo kik oduoge e pinywa kendo.
Erokamano ahinya. Milton, mana kaka iwinjo, mano ne antiere kae kod president mano mar Law Society of Kenya, Faith Odhiambo. Leronwa e yo makare gigo mag gin kaka riwruok mar okinde pacho kae gibiro bedo ka gitimo mar mondo mi gine ni gimedo kedo ne ratiro mar jo-Kenya. Milton, kionge kod penjo, abiro bedo ka duoko ni achiel kachiel e studio kanyo mar mondo mi dhi mbele kod weche manyien